Machiegni kendo nyakor Mgajwang chenro en rameny piny wadhi mbele gi weche manyien. Moiho jopur 800 kar puro ochele Masiriwo e kar kaunti ma Siaya onyiso geno margi mar yudo keyo mabup. Gino makoro biro bero ngimagi kendo loso chui ma Siaya bang' gedo mar kar rego ochele Masiriwo marumo hayanga ka koro rito yepo mare. Ka jafwambo marwa Cleophas Oluoch lero jopurgo wacho ni achudhe osebedo kadonjone ohala kadonjore e ohala mar ochele no ni mar masin mano achiegni kodgi yudore e piny Libamba ma Uganda. Gino makoro chunogi ni nyaka giuse ne jo ohala madiere. E kar puro ochele Masiriwo ma yudore Alego Usonga e kaunti ma Siaya. Jopuro dich piedho ochele kasto giologi e ogunde motelo ne ketogi e apiko nyaka e od keno mapile kanyo ma gimoyo ochele kapok ous ne jonyiewo mopogore. Kata doko ni od kano ochele ni seche moko pong' nyaka malo, jopur ma kwan gi ohewo 800 kendo timo pur ni e lowo mohewo eka 1200 onyiso lal ma giyudo ni mar chuno gi nyaka gimany chiro e piny Libamba ma Uganda ma giwacho ni siko kaloko nengo mar kilo mar ochele. Wan gi expansion maromo eka 1200 jopur 800. Koro market marwa mause mchele wauso mchele watero Uganda keche kama market nitie. Jo Uganda kabiro kae to konyo jopur special farm input go kilo pesa matin imumi isbe ready yot kor kuma mondo wause ne mchele. Lakini adwa gombo ni mchele waus kae kapo ni beber. Kata kamano geno margi mar uso ochele pacho kae koro chal machier bang' Katen County ma Siaya tieko gedo mar masin marego ochele mano chaki dwe mar 4 higa mokalo ka koro rito yepo mar ayanga. Cooperative to japur biro kelo pesa mchende kae timie pesa sano to biro konyo mane mwagi kwayo mondo sirikal okonyo go pesa mondo giket machiegni kata gikel investor matiyo go masin gikel pesa machiegni ka ma ng'ato mabiro kae farmer inyalo mi farm input inyalo yudo kata loan to tero puro go puodho. Joma mine kod ojende bende onyiso mor margi ni mar yepo mar masindni biro nyuolo negi thuolo mag tije. Wamor ahinya kod masindni nikech waneno ni masindni biro loko ngimawa. Masindni biro miyo nyithindwa tich, wan kod nyithindo mosomo to tich onge. Town bende ka gidhi to giduoga ni tich onge. Koro wamor ahinya ni masindni biro medo tich i gweng'wa ka. Wan kachiel kod wamama wabiro yudo tich ka. Kaluwore kod Sebastian Odhiambo, ma en japur ochele Siriwo kae. Mwandu mopogore mawuok bang' rego ochele osebedo kadong' e piny Uganda kendo ok konygi ka koro nyiso chir mare ni pur kod pith mar jamni kod gwen biro dhi nyime ponono masin ni ochako tich. Mchele ni kwadhi use Uganda to kiandwa yudu gik modongo ma monego bed ni watiyo go konyo wakae gigo duto yandi dong Uganda kucha. Koro wang'e ni gigo biro dong kae kendo wabiro pidho anguchegi, wabiro pidho gwen, wabiro pidho kila gimoro amora kendo mabaki modong waneno ni biro konyowa. E sechego ne gikwayo piny owacho mondo ochwal gedo mar Lower Nzoia Irrigation Scheme ma giwacho ni biro konyogi e puro ochele nyadiriyo e higa kendo yudo yuto mabup kaluwore kod pi mawuok e Aora Nzoia mopogore kod sani ma gipuro dichiel e higa. Gimomiyo wabedo go high production ahinya to en pi. Wach pi nyocho wa control pi to Kalwa Nzoia biro donjo ka Kalwa Nzoia dhi kama to kuketo pi kae wabiro puro twice a year. Koro wan sure ni kapo ni Kalwa Nzoia biro kelo ka pi to pur ma mchele biro increase alafu ngima maji biro lokore kech kapo wapuro ga dichiel a year to wabiro puro diriyo. Cleophas Oluoch, Ramogi TV.